kuom medo ket Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Jopuonjre 80 mawuok e anyuola mar Kaonje Kudoch location e kar chung'o od bura ma Kabondo Kasipul oyudo fungruok bang' yudo omenda mar somo kowuok e anyuola no. Anyuola no nochako chenro mar siro somb nyithindo mawuok e alworano higa mar 2019 kendo higa ka higa gichiwo school fees ne jopuonjre ma somo e skunde mag sekondar, mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko kokalo kuom harambe magigoyo kane gilose gweng' ma Kotuoyo e kinde mane gichiwo omenda ne jopuonjre 80 magisiro higani. Tend riwruogno okoni higani ne giketo tenge omenda maromo 800 mar siro somb nyithindgi ka japuonjre noyudo omenda maromo 10,000. Koro ne waluongore kaka jokaonje ni to dwatim nang'o mondo nyithindwa gi odhi sikul. Ne wabedo piny, koro ne wayiero departments mopogore opogore. Ne wayiero department mar education mondo no identify nyithindo mane fiso chando. Ne wachako gi goyo harambe matin 2019. Ne wagoyo harambe mane watero go nyithindo sikul. Koro akanyo wasebedo kwadhi nyime nyaka sani. Kawuono watero nyithindo 80 e secondary school. Wadhi miyo nyathi ka nyathi 10,000. Mwadhi miyo nyathi ka nyathi 10,000 ni kwa medo gi mag CDF maka hivyo bara ni nyathi de school watieko. Omiyo jolowa kata wan mon liete nyithindwa dhi skul gisesomo gin gi barupe. Omiyo ne wagombo ni riwruokwa ni omed dhi nyime. Kade onge riwruok machalo kama, ok ang'eyo ni an kaka Chiliel dikoro an kanye gi nyithinda.